Jaod bura mar Arieda Otiende Amollo okwedo mokadho okang' ma sirkal okawo machwalo e od bura chik omenda mar higa 2024-2025 mageto medo kwan osuru mijuogo jopiny e wi mwandu mopogore opogore, kowacho ni jatend piny William Ruto ok dew achiedh nade ma jopiny kale e kindeni ma nengo mar ngima pod medo idho malo. Otiende nowacho ni jood bura makwedo piny owacho biro timo duto mar neno ni ok okal parono kendo ni gibiro rakore kode nyaka giko nyaka doho. Finance bill that is highly punitive, that is even taxing the purchase of a motor vehicle. Even a motor vehicle for school is being taxed. Even a motor vehicle for church is being taxed at 5%. You have brought a finance bill that is increasing taxation on everything else. And you are threatening and telling Kenyans that by the time you leave, you want to make sure you've improved the taxation burden from 8 and 9% to 22%, which means you are not listening to the cry of Kenyans. You hold Kenyans in contempt.